was found very vital, and I thank Professor Kama and his team of advisors. Oganda modak e chuny Mfangano kod aluora mare kar chung'od bura ma Suba North ne oyudo chenro mag thieth ne tuoche mopogore ma osebedo ka chandogi. Thieth ni manotim nono maonge chudo ne obagi kod RamogiTv manie bwo kambi mar Media Services kosire kod jokanyo mamoko. Ma en achiel kuom chenro mar RamogiTv ne oketo ne joneno mage kaka yor dhialo higni 2 mar bedo e yamo. Ali Abich nigi mathoth. E kar thieth ma Sena Level 4 ma udore sub county ma Suba Central miche mag jopiny ne omolo mar yudo chenro mag thieth tuoche mopogore ma osebedo ka chandogi. Chenro mane obagi kod RamogiTv nono maonge chudo. Jopiny ne ochako moloko gwen mar yudo chenro mag thieth kane gipango lainde maboyo mondo giyud konyruok e chenro mar RamogiTv ne obago mar duoko erokamano ne joneno higni 2 nyaka ne RamogiTv chak bedo e yamo. Jalos chenro maduong' e kambi mar Media Services Gunjiri manotelo e chenro no osingo ne joneno mag RamogiTv ber mathoth. We are very happy and we salute all the professionals who have come out to support this day, from the medical professionals to everybody who is here. The turnout is amazing. We didn't expect this kind of a number, and we were shocked that quite a number actually spent the night here. To tell our viewers, keep watching us, keep watching Thumdagmo, Choti, Penj Laktar, Pulgi Ohala, all of them. We have a lot in store for you. Moko kuom tuoche mane lakteche kod jochiw thieth mamoko rango ne oting'o tuo mar malaria, tuo mar presa kod mano mar sukari, tuo mar nyamuoda e kind tuoche mamoko mosebedo ka chando jopiny e chulano. Ka chenro mar chiwo thieth nono ne jopiny maonge chudo bende ne osir lwedo gi jokanyo mamoko. An kaka Brookside Dairy ne waneno ni ber mondo wasir RamogiTv nikech ma station marwa mosebedo ka miyo oganda wa information kendo gi puonj mabeyo ma wan kaka joma tijwa en tich mar chak. Waneno ne sama gini thieth mar oganda kaka watimo sani Sena Health Center ni. Chak en gino ma muhimu ne kata jatuo kata ng'ano ma ok tuo. We are happy because they have invited us to bring our students also to take part in their camp. I have brought so many students with us here, and they are providing services to the members of the society. KMTC is a very important partner of Ramogi, because Ramogi helps us to sell our products. Wan watimo gimiluongo ni HIV and testing services. And ka wagone jo Ramogi erokamano kuom miyowa support kendo wayudo oganda maduong' ahinya e odiechieng' ma kawuono. Wa ebo migawo mar LVCT. MSF today is here doing screening for non-communicable diseases, and mostly the non-communicable diseases that we screening today is hypertension, diabetes, and sickle cell disease. But we're also looking at other conditions such as epilepsy for patients who come with epilepsy, and we're able to link them to care. Chenro ma chiwo thieth nono maonge chudo mane RamogiTv obage chulano ne oywayo nyaka oganda mowuok oko mar chulano ka jopiny mane oyuoro mondo thiedhgi ne opuoyo mokalo RamogiTv kuom tero negi chenro mag thieth nono maonge chudo ka giwacho ni gisebedo ka gineno pek mar yudo thieth machiegni kodgi e chulano. Andhiwa kana winjo lendo ni nogola mondo mi abi kech an gi tuoche machanda mana paro ni ka jo Ramogi osebiro ka tang'eni gidhi thiedha nikech an gi sukari, an gi blood pressure, an gi arthritis kaachiel gi ulcer. Koro namor ni kaka asebiro ka ni kata wang'a bok nen maber. Abiro ni mondo ayud thieth. Koro wan wagoma nero kamano un jo RamogiTv utimonwa maber mondo wayud thieth. Wadak kama rach kama oningo wayud thieth kaka ubiro ni. Wan wagoero kamano kabisa. Koro an gima wacho. Tienda na ema chama to gondinga mona wuotho maber nyaka lwete na te. Koro wagoero kamano kuom thieth mukelonwa mondo wabwan wangodo kony. An ka wuoyo mar tuona an gi tuo mar bronchitis chando chunya to gi yamo kendo tiende na kuota. Agonwero kamano kuom biro Mfangano. Wani Mfangano ka uneno gode kaka chalo, uneno gi wang'u kaka piny chalo, en piny marach, piny masani kiloso.
to ka sani ni Ramogi bendo biro wayude wagoero kamano mang'eny kendo waneno ber wan gi ra sani wan gi Ramogi ka okelonwa dawa yien nono ma ibro chwowa kendo ibro miwa sani wabro winjo maber. Ne en fungruok maduong' mokalo ne jodak e chula Mfangano kod alwora mare mosebedo ka ni kod tuoche mopogore opogore dendgi bang' ka Ramogi TV kelonegi chenro mag thieth nono e osiptal mar Sena Level 4. Ma en chenro mar Ramogi TV timo mar ingo higni 2 nyaka nochak lendo mage achiel kachiel yamo. Ali Abich, Ramogi TV, Homa